kendo en rameny piny wadhi mbele gi miweche manyien. Kabenda wacho ni nyalo go kodwa mbaka. Baba Twins Maronjinya wacho ni nitie Kisumu oko habe ne jo grade mar 10 kinde ni makoro gichako somo level machielo. Wacho ni gin kanyo gi Honorable Opio Wandayo mora hinya gi chenro. Benano Bramwell Otieno wacho ni nitie Kisumu bandani. Kwadhi mbele en odiochieng' mar adek jo-ohala manyocha machumuoche ngeso ya paya mamunyo Lithuli Avenue boma ma Nairobi pok macho rume ka jo-ohala ywak ne riembogi kanyo kinde mabende giyudo lal mar ariya. Gichiwo ng'ur ni jogo ma ochung' ne dukano chunogi gi daro mwandugi dukano kinde ma gionge kod omenda bang' masira. Gikwayo kaunti ma Nairobi mondo odonjre e wachno kendo konygi yudo kaka gidhi nyime kod ohandgi e yor chik mar ratiro margi kaka jouso okothir. Kwani nyinyi nyumba zenu zijachomeka? My friend, mato. They have come this morning to tell us to remove what is remaining from our stores in a manner likely to suggest they know what is behind this fire. So we are asking for any help from the county government onto which we remit our payments, our licenses, and also any help from the government. So that because we have people here, when we close those shops, we don't know where we are going. And now they have said they want their building back. So where do we go from here? How comes the same building of the same owner, they are burning within the same duration, the same hours, it is the same week? The owners are very rude, meaning they have something behind the scenes. Because if they are affected like us, they would come and liaison with us. Ogai mochung ne chudo mag ute kata miluongo ni rental tribunal mondo time investigation makende e wachni nikech wan kod chich ni to dipoe ni jogo man kod ute ma watime ohala weg ute nyalo bedo ni tinde gitiyo gi mtindo aina no mondo gigolwa kuondewa mag ohala ni giketo gimoro matin wang kaka mach ka wach osemuoch to giriembo jite nikech kaka sani wan jowetewa moko no sechulo rent ana wuon na sechulo rent.